bende nitie, C be nitie, D bende nitiere, but mago are mild. Koro A ni ema lich, en ema affect ga man kabisa. To en bende ema loko kite mapiyo piyo kabisa. Koro loko kite no ikelo gi antigenic drift to gi antigenic shift. Gi mutate, entiere gi ragwarge moko momakore godo human cell. Koro olokore, kech kanye mobede attacked gi vaccine attach kuome to prevent from multiplying. Koro seche mo mutate to loko kido mar gimwa luongo ni glycoprotein. Iwinjo ka wacho ni H3N2. H no it gino komachielo, N no be ite komachielo. Koro lite go oloko shapes gi. Koro kose loko shape to koro kata vaccine cha nyalo biro to inyalo nwang'o ka oko control maber kaka mokwongo cha. Koro mane gino minwang'o ka pile ka there is an outbreak to okungo take a long time kapok obedo control. But measures manwaritore gode weche corona ka, mago bende measures ma are very good to use sani. Achiel kuom gin wawacho ni warwako mask donge. Koro kiwinjo ka in gi flu mora mora, kata kopo ni idhi e public gathering, kata idhi e wuoth moro, idhi idho public vehicle, ti irwako mask. To mana ka nyalo mana wacho adiera man kende rwago abuog rombe ni, kata mana ka ni bira piswa e county ma Kisumo kanyo. Ineno jadi morwako abuog rombe. Angeni nitie kata mana baraza sani kata mana chuny boma ma Kisumo ji nono kata mana gazede. Ji adi marwako kata mana abuog rombe. Akenga mano miyo mask nying mar abuog rombe de. Ingeni there is something in a name. Ma also is also scaring people. Nikech nying ma joluo keto ne mask no, nying no rach. It is scaring people. Abuog rombe. Koro tiende ni kirwake to in koro in cartoon kata in gimom, you know. But anyway, number marwako mask is reduced. But ago monda wachi ni sani wan gi this outbreak and we must go into masks. Mano koro e gima nyalo wacho. Number 2, and frequent washing of our hands using running water gi soap bende, gi sabun. Koro walwoko lwetwa gi pi maringo to gi sabun bende waketo. Mar adek, ne kik wabed ka warire kaka kwa idho gari. Kik warire, yani geche moko sani rules moko man waketo ma COVID ng'eny tinde chal ka gima nowegi. Ji bedo mang'eny e gari and then people don't have mask, to ng'ato sneeze koni, to ng'ato cough koni. Koro ing'eni kuwuok to ji te biro yude. But ing'eyo bende gamo corona yot moloyo gamo influenza A. Mano bende agombo ni ji ong'e. But mano is not a ticket mondo mi wadonje i gari kanyo wafundre kasto kwagine. Koro antigenic shift gi drift cha ema kelo gigi. Koro miyo kata mana vaccine ma wan godo seche moko ok nyal tiyo maber. But vaccines are there. Koro the advice en ni kiwinjo ka in gi flu, ringi dhi hospital. Ka inyalo yudo some drugs across the counter, chak go meanwhile as you are going. Yes. Ero kamana inya daktari lero makara nyakoro mga jonga amedo mana paro ni kapok atieko kara mana chenro makama ioro nwa ote lai magwa magote